Kama wabiro bedo kwaloso kod Ali Abich. Ali Abich, Homa Bay nochiewo makare, chenro chal nade e chuny boma Homa Bay? Bende ji owuok oko mar mondo mi gibag ng'anyo odiochieng' ma kawuono kata giingo odiochieng' ma saba saba ka giwuok giwacho nang'o? Ka ok giwuok, ang'o momiyo ok giwuok? To chal nade sani e boma ma Homa Bay? Ochieng' Emmanuel kaka kachiel e chuny boma ni ma Homa Bay ka ne ni nyime kaka pile kaendi kendo kaka inyalo neno en ni jodak ahinya to e boma ni endi ma Homa Bay ma koro wantie achiel kachiel sani en ni dhi nyime kod tijegi mapile e boma kaendi ka jopiny mane waloso go okinyi ma kawuono okone ng'anyo mar sabasaba madhi nyime e moko kuom gwenge ma piny Kenya kaendi kaka jodak ma Homa Bay kaendi ok nyal donjo nikech giwacho ni gigo eko ma samoro ji osebedo ka ng'urgo nyaka ne sirikal mar ODM, nyaka ne jatend duond bura mar ODM Raila Odinga donje winjruok kod duond bura mar UDA. Giseneno ka dongruok mopogore opogore osebedo ka dhi nyime kendo kaka jodak ma Homa Bay kaendi ok ginyal donjo e ng'anyo ka giwacho ni nitiere chenro mopogore mag dongruok ma sirikal mamalo osebedo ka timo Homa Bay ka kendo giwacho ni ng'anyo kamano nyalo miyo sirikal ng'uki mopogore mag dongruok ma osebedo ka dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kaendi kendo mana kaka nawacho ni ni yore mag ohala, chenro mag wuoth kod chenro mapile dhi nyime kaka pile e boma ma Homa Bay kae kendo jopiny dhi nyime kod tijegi mapile ka giwacho ni ng'anyo mar sabasaba odiochieng' ma kawuono kaka jodak e boma ma Homa Bay ka kod jodak e kaunti ma Homa Bay mangima ok ginyal wuok oko mar dhi e ng'anyo ma dhi nyime e gwenge mamoko e pacho kaendi Emmanuel. Ka ok aketho san moko kuom an ka gi moko kuom jopiny e boma niendi ma Homa Bay kaendi ma wadwa loso go ni to gi giwacho ang'o kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime e gwenge moko pacho kaendi to kaka jodak ma Homa Bay kaendi ging'ado mondo mi gidhi nyime tijegi mapile kendo ok gidonjo e ng'anyo manyalo rocho kwe kata kelo kethruok mag mwandu e boma niendi. Ibiro chako gi kaka japiny e boma ma Homa Bay kaendi 7 7 higa 1990 ne en mar kelo udi mang'eny ma ji nyalo buore ka ji dwaro wach mar telo. To mano noseyudi. Koro gima miyo ji chako ng'anyo kawuono en richo maduong' ahinya ka dipo ni nitie jomoko masundo mondo ji ong'any. Ma ok nyal kelo dongo ne piny. Piny ok dwar, joma tindo gin jotelo, kata sani gin jotelo. Wagombo ni gibed kod kwe mondo gibed e ng'aha ma kiny gilokore jotelo kiny. To ok dhi e barabara ketho ohand ng'ato moro amora kata mana gima jopiny piny owacho osekoloso. Nikech piny owacho en jopiny, jogo mwamiyo tije onego wami thuolo mondo oti kendo gitiyo. Koro gima chando ji en go mbaka. Go mbaka ni emotamowa, emomiyo awana wakwayo kaka oganda ma Homa Bay ni ji obed piny to oikre mondo ogo mbaka makare manyalo keto piny kare kuom ndaloni kod ndalo mabiro. Erokamano ahinya. Mano paro machielo kuom jodak ma Homa Bay ka nego chakane gi nyingi gisenwe kaka japiny Homa Bay kaendi chenro mag ohala dhi nyime kaka jodak ang'o munyalo wacho kod ng'anyo mar sabasaba madhi nyime e gwenge mamoko e pacho kae to Homa Bay ka mondo udhi nyime kod tije mapile. Nyinga Odhiambo Aimo, ajadak ma Homa Bay ka. Odiochieng' ma kawuono ne ok en odiochieng' mar ng'anyo. Odiochieng' ma kawuono ne en odiochieng' mar paro jok manonegi e ndalo mokalo. Koro wan kaka Homa Bay ka nwawacho ni kawuono onge ng'anyo moro amora matimore kaluwore gi development mitimonwa. King'iyo ka tingni ni ka matiyo, koro kwa ng'anyo to gidhi tiyo nang'o? Mano manda wachi. Bende aneno ka sirikal ose rowere mag Gen Z osebedo gi ng'ur mopogore opogore pacho ka ma gidwaro ni mondo mi sirikal ma jatend piny Kenya William Ruto olosnegi. Bende aneno ka sirikal nigi dwaro mar chiko ite e ng'ur ma moko kuom rowere nigo e pacho ka ni mondo mi ng'anyo mosebedo ka dhi nyime orum. Sirikal nigi dwaro mar chiko ite ne wan kaka rowere mag Gen Z mondo gik matimore gi owe timore. Nikech king'iyo kaka sirikal gik motemo kelo sani ka Mtaani ni osechako kelo mondo mi wayud gima kijende ma molak gima nyalo timo nyalo timo. Ndara igero ka wan yudhe wanyalo dhi watiye. Koro sirikal temo matek Mondo mi wayud gimoro wadog godo e ot. Yeah. Erokamano ahinya. Bende an achiel kuom jaduong' moro kaendi, ibiro chako gi nyingi ting'iso ni kaka achiel kuom jodak ma Homa Bay kaendi, ang'o minyalo wacho kaluwore kod ng'anyo mar Sabasaba madhi nyime e gwenge mamoko, to waneno ka Homa Bay kaendi chenro mapile dhi nyime kaka pile Homa Bay kaendi? O, wan kaka jodak ma Homa Bay ka, waneno ni onge tiende mondo wang'any sani, nikech waneno development mosekelwa ka e Homa Bay ka. Kwang'iyo wang'a yore gi gik motim ka, waneno ni dongruok nitie karwa kae. Koro onge gimomiyo dang' wawuogi mondo wadhi e ndara mondo wadhi wawang' barabara manoselosnwa. Mar ariyo, machielo, waneno ni gima wakwayo yawuoyi matindo one mana yo minyalo konygi godo to ok negogi. One mana yo minyalo kelnwago kata mana industry moro ma nyalo employ, kaka de wan gi kar rech ma mwalo kacha cha, ka kuondego nyalo bedo expanded mondo jo yawuoyi matindo gi oyud tich. Aparo ni mano nyalo konyo ji moloyo, to moloyo wan jo Homa Bay. To gi niang' ma kaka e county wa ka nitie kuonde ma niang' nitie ka, kuondego nyalo bedo improved ma joma tiyo, young people inyalo mi kuondego mondo odhi oyude tich. To mano wan jo Homa Bay onge gima wang'anyone koro. Jaduong', kapok awedhe, iwacho gik monego bed ni sirikal timo mar tieko ng'anyo mar rowere osebedo ka timo pacho kaendi higni 35 nyaka wach mar Sabasaba ni chakre. Bende ineno ka gigo eko manomiyo wach Sabasaba ni ochakore gin gigo ma sirikal osekete maino mondo mi piny Kenya obed makare ma tungni ok obede? Chon ne wa, mano ne nyalo bet ka ne luwore gi gik mane ji waneno ndalo cha. To kaluwore gi gik masani, waneno ka pogruok nitie. Kech gik moko kaka karwa ka Homa Bay ka ne nitie gik moko mane onge. To sani waneno king'iyo e dho wath kacha cha kama ne meli gowe cha, waneno ka dongruok nitie karwa ka. Kidhi mwalo kacha kar rech kacha, waneno ka kar rech kacha mine watiyo matek gi barafu oket kacha, mine loko. Koro mana neno ni o Erokamano. Emmanuel, we ati kod rawera moro ma kaendi. Ibiro chako gi nyingi ting'iso ni kaka rowere mag Gen Z ma Homa Bay kaendi.